Kiswahili da wuok ga anange ga Kiswahili ge ya to wuok e dhoga process no lach onyalo kethre but wuod jabura dwani mondo mi aler ni wach moro achiel gima ng'eyo nyaka dong machop kama chopeni katibora landa iponga muoma ibero asasa iwinja inyadunda nyora ichwe pindra idongo landri mano nyako kodichgo nyako dich gi pesa mane wach Nyasaye Nyasaye mane mikete gik moko okawuondi mane gima nitie mane gima dhi mbele koro kitajiri kanyo kata ni weni lichndi ni weni rairi ni we kwar ndima pibel ti mano kati dongo katija bich ichalo dade mano kwach maduong ka nyarwe gi ng'i kata ka dhako ng'i pesa moneno kuomi bedo ni jadundo do mano kong'i ibora landa ponga muoma okodew idhera yuya iwinja okodew nyadunda nyora mano kong'i mano dhako kong'i iwinja dhako ng'iyo pesa emodwaro mago mon mokanye ya mon mokanyira nyaka basiaya